Kwa dhimbele nyakoro mga juang okak nenore kagima koro mienjeri ruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kasani liekore ni Moko kuom duond buche mantiere riwruogno okorwako romo mag siasa molandi ni biro chakore tich adek mar jumani. Raila Odinga oselando ni tarik 7 dwe ni odhi bago rombe magala moro mano malalruok kod jopiny kendo keto kenge maketo piny owacho ma William Ruto tesre. George Bati miyo aler. Ndalo manok bang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga lieko mar bago romo magala moro mar lalruok kod jopiny lap makamkunji bure Nairobi. Romo ma imanyo godo kaka keto piny owacho mar William Ruto tesre. Okak nenore kagima mienjo e riwruok mar Azimio. Ma en bang' maling'ling' wuok ni duond bura mar Jubilee kod KANU maduto ne osiro lwedo Raila Odinga e dwaro mare mar manyo komten piny Kenya yiero mokalo tir kod parono. Maling'ling' yango ni duond buchego koni gionge kod kinde mar dhi ng'anyo moramora. Raila Odinga yando yango tarik 7 mar dwe ni ka odiechieng' mar chako ayanga lalruok kod jopiny ma Nairobi kapok otero rombe makamago e gwenge mamoko ka owacho ni piny owacho mar William Ruto sechako banyong' ahinya kotenre kod teng'o mogo lwet commissioners 4 mag IEBC mane obalo kod lendo mar jakom mar Wafula Chebukati ewi duoko mar ombulu mar jatend piny. On the 7th of December at the historic Kamukunji grounds here in Nairobi, we launch a public consultations with the people of Kenya to brainstorm on the direction the country is taking. Then we will return to Kamukunji grounds on the 12th of December to continue with these consultations on the state of the Kenyan nation and also to have a prayer for Kenya, a prayer for democracy in our country, which is right now under a threat by this administration. Lendo no mar Raila Odinga bende medo nyuolo paro mopogore opogore kamoko kuom jotelo makaluo mane siro lwedo ODM motelo ne yiero mokalo. Bende koro wuok kasi moganda luo ma osebedo kani ondamo manyime kedo ne lokruok mar piny Kenya mondo kik yie donje ng'anyo ka gikoni ng'anyo osemiyo joluo songa. Jo Jubilee manche ni kucho owacho ni ginok gitim ang'owa ok gidhi e ng'anyo. Koro jaluo monego tho e ng'anyo. Apenju uganda maoro mabe. Wane monego wadhi watho ne piny. President Moi kane watemo gole kor tam notamore. Kibaki odonjo waicho nuwa gole kor tam otamore. Koro juthurwa William Samoei Ruto ni eno odonjo. Eto koro nyagole kor tam. Ndalo moko na chulo 10 wek. Osiptal ne joma ne polis law go tiendgi bunde kano dhi e protest. Piny nigi kech, ka in gi pesa mibiro lawri go gi polise ndara kidhi e ng'anyo to dhi adhiya to kik igona simu ni ane osiptal. Kata obedo ni jagoro maduong' mar riwruok mar jotich Kotu Francis Atwoli otuo dhoge ni limbe mare par loch mar jatend piny kendo romo kod jatend piny Kenya William Ruto ne oken mar siasa. Sikutaka nijifiche niende usiku na nikamuelezea ambaye ni shemeji yangu Raila Odinga, nikamwambia kiti changu because niko na constituents. Mimi sikutaka kuwa mbunge ama sikufanya siasa ya kutaka kuwa governor ama nini. Nilitaka siasa ya representation kusupport issues ambazo zitakuwa ni waka related issues. Penjo en kama ginyalo bedo ranyisi ni mise mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya osechako mbekni. Kaluwore ni Atwoli ne en achiel kuom jotelo manochung' motegno ka kwedo William Ruto e kinde kampen motelo ni yiero maduong' mokalo. Magi timore e kinde mamoko kuom jotelo mag Azimio yango ni romo mane gibedo go gi jotend Azimio kamoting'o Raila Odinga, Kalonzo Musyoka kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nyiso ni onge pogruok moramora e riwruok mar Azimio. George Bati, Ramogi TV.